Nango kama gintiere e county ma Nairobi kama intiere kata chuny boma ma Nairobi kama intiere gi sani Nyambaga. Piny noru ni piny no lil ni mano nodok ang'ich welo. Gima jopiny wacho chalo kama endi. Erokamano, nyingi luongo ni Julius Ongadi Ouko, ana ja Migori. Odiochieng' ma kawuono ne wabiro ka mondo mi wariwre gi baba kaachiel gi jotendwa manodhi e piny mar Addis Ababa. To kuom ai maber kata kuom ai marach, weche osebedo kaka obetno ni baba ok oyudo kom. Koro wach achiel mwadwa wacho, wawinjo ka oganda moko wacho kama wantie sani ni baba kik duogi, ni osik kuno ni nikech koro ok oyudo kom. Mano kik bed kamano. Wach achiel maduong' wawacho ni baba duog dala, kendo duog dala kimor nikech ijalweny. Idhi e lweny baba, gimiyudo no wabiro kawo gi erokamano. Mar ariyo, Ginyinga Lucas Omondi wuod Kisumo. Litna gimotimore odiochieng' ma kawuono. Ne an gadieri kaka nachiewo karito coach baba. To koro litna ni baba okonwang'o. Lakini en chenro mar Nyasaye. To baba duogi kaka an Omondi Lucas. Awacho ni baba duogi an arwake Kenya. Baba duogi asayi an aheri nyaka chieng'. Koro ng'wono Nyasaye oduog kodi e Kenya kina romni Jomo Kenyatta KIA. Ginyinga no chuka ja Kisumo Bambo. Ruto chungi baba maber kendo konyo baba kamora mora. Oduogo tigi Ruto kamoro kiko we Ruto ni joka dhi kocha. Wan ma ere Ruto tero tena na katho. Ani luonga ni Kofi Adan. Bro tiyo kod utaratibu gi Kiswahili. Nyinga luonga ni Joseph Osumo awokra rieda. To gima neno kawuono ni en gima duong' sana, gima duong' e Kenya kaka wan joko nagi. Gima otimre ni baba ni gima otimre e Afrika mzima. Baba ni ne Afrika kendi piny duto te. To gima otimre ni ok otimre ni jo Kenya te kende. Otimre ni jo Afrika manohero baba, jogo be litnigi kaka litnwa. Omiyo kineno ka lit nyawadu to ikonye mna hoye tibedo mos. To adwa wacho kama kendo. Ineno gima timre Kenya kae ka baba in iduogo Kenya ka. Kikiwe okumba ni manyocha iwuothogo ka i-support gik matimore ni jopiny. Maricho matimore ni japiny, baba in kod okumbano pod bedgo. Kineno ka SHA onge kethre Kenya ka jopiny koso tich, baba uwo, kik opanga nyoro itong'o kod olewi mondo kik iwach gimoro amora. Ang'eyo ni kawuono dong' Addis Ababa baba. To gi opangano kiwe Addis Ababa, bi opangano onge midhi tong'go duondi kendo. Iwach te baba. Ani luonga ni Humphrey Ochieng', awuod Homa Bay, Kanyaluo. Gima duong' manyalo wacho en ni wago erokamano ni gini ochopo e giko ma kawuono. Bedo ni Raila ofel kata Raila ok ofel, wan joge pod warwake, lakini gima wakwayo en gimoro achiel. Raila kik oduog mondo chako duokwa e tabu ma wantiere ni sani. Kibiro to miwa direction Raila Odinga. Kik ibi mondo chak idwanywa gi ng'anie. Wayie no supporti, lakini yie mondo mimiwa direction maber. Jawuoyi riti oko ka, wan warwaki, biro ni Kenya kaendi, Gladys gini ni warite. Obiyo ng'iswa gima koro dwa timonwa e Homa Bay County wa. Okay, ginyinga en Wycliffe Onyango. Wang'iga ni pile pile, wan gi loch, to gi lal. To osetimore. Koro ada mana kwa baba, ni kapod en Addis Ababa kuno. To nyiswa ni kiny, kapod en mana gi kuno. Ochopo e airport sa adi. Kiny wadwa romne gi mau mager, monego be ni kawasiromone e airport, to wakwong wadhi Kasarani kode. Waere kendo waere mar adier. An gi nyinga iluonga ni Peter Omondi Oyucho, aja Semi. Gima dawach ne vijende wetena. Wan gi gimoro ni mpira kitugo to nitie ng'ama nyaka win. Koro baba koko win kamano, en nyathiwa. Warwake kaka kiny oduogo mondo kanyakla otinwa kaka nyocha oendelea. Ani luonga ni Kofi Adan, an wuod Homa Bay Karachuonyo kanyo per location awacho niya ni gima otimore ne baba no wago ni Nyasaye erokamano. Obedo ni rach, obedo ni ber, wago ni erokamano. Wan warwaki ni chopa ariti Nairobi airport, ibiya wan warwaki gimitimno imiwa direction ipang ODM cartels mane ODM katemi kuongi tieknwa kok wachak wuoth manyien 2027. Erokamano.
Erokamano, an Derrick aja Kisumo. Gima lit ne wuon go kata kosebedo kamano to wayiego kaka Raila nyocha osewacho ni koyombe kata koyombo to wakaw kamano kata ka lit no kamano wasekawo. Koro gima wakwayo ni oduogi ka nyalore kata kiny mondo nyiswa yo mwaluwo. Erokamano. Jokraboga jogo mano gin pach jogo mano osebedo ka tayo chenro ni kata osebedo ka ng'iyo chenro ni mane timore Addis Ababa. Koro kachiel nyaka studio to Joyce lit malita ka lit obedo malit to puk bende fwenyo mana lit mar lit koponi kodi otore. Kachiel nyaka studio. Erokamano ahinya Walter Nyambaga ka intiere chuny boma ma Nairobi. Midhiambo ma kawuono wawinjo kanyo paro mopogore opogore kowuok kuom jopiny kata obedo ni ok gimor ahinya kod duoko mano mawuok Addis Ababa e pinyno mar Ethiopia. Kata kamano wamor ne girwako duoko makamano kaluwore ni ngima nyaka dhi mbele. Mane en ang'wecha mane nitiere joma moko bende to kata kamano jotend pinje mag Afrika ema oseng'ado bura ni to gidwaro ni en ng'a mar mondo mi otelnegi e thuolo mar higni 4 mabiro. Kamano nya Walter Nyambaga ang'e ni wabo medo tudre kodi kata seche mamoko mar mondo mi med nyisowa kaka weche chalo e chuny boma ma Nairobi odiochieng' ma kawuono kata midhiambo masani. Nyakora Mogejwang podi wagoyo tache kor gwenge mopogore opogore kama koro wamenyo ni bende kaka jopiny okawo duoko mano mowuok e boma ma Addis Ababa e piny